Marnya Kwaramogi, Raila Amolo Odinga en jalar kom mar kuku mar tend riwruok pinje Afrika midendo ni AUC. Kendo nyaka sani Nyakwaramogi oketo maino mare mar neno ni lek mar yudo lemo no chopo kare. Penjo en ni bende osego riti ne siasa mar piny Kenya. To bende mosruok kind jatend piny William Ruto kod Uhuru Kenyatta ne opoe koso lokruok mag chal mar siasa en gago ewi koke. Odiochieng' makiny tudri kod jafwambo marwa Walter Nyambaga kiny Jumapil saa 1 gi saa 3 mar odhiambo kokelo ne twak makende gi Raila Amolo Odinga mana e Ramogi TV. Ukogo anincho no kwaya gi jotelo madongo mag Afrika ni mondo atem kanyalo mondo adhi akony wach mar AU mondo waduok e ndara kuma ne joma nochake ni paro onego dhiye mar riwo piny Afrika mondo bedie gi sirikal achiel, mondo bedie yore mag ohala mondo yawre, yore mag wuoth bende oloch mobed maber, yore mag pur, yore mag somo gi yore mag thieth. Ok inyal chung' bedo jatelo mar Afrika ka piny sirikal mamaru ok oriwo lwedo. Emomiyo sirikal ma Kenya ka nyicho riwo lwedo ni mondo adhi alar kom ma kuchecha. To mondo komo na wacho weche maricho ke Kenya ka. Ka nitie weche maricho to awacha. Omiyo pod an kodu to kadhi kucha abiro temo bende mondo ane yore manyalo konyo go jothurwa. En ka ji odhi piem to nitie ng'ama nyalo loyo to ng'ama nyalo loyo. Ka olowa to wabiro yine olowa maber ko oduwa e Kenya ka. To ka waloyo to wabiro donjo kuja mondo dhi wati. Mana kaka iwinjo kiwache ni walidho ni alidha Nyakwaramogi kuku mar wach gi jalar kom kuku mar riwruok pinje Afrika en kiny saa 1 gi saa 3 mar otieno kelo nigi Walter Nyambaga Nyakwaramogi. Kiki we mit mabai nikech mana Ramogi TV eminyalo yude ma twak makende achiel kachiel gi Raila Amolo Odinga Nyakwaramogi ka omiyo ler ewi lek mar bedo jakom mar kuku mar riwruok pinje Afrika AUC ka achiel kod bedo ni to diponi gik matimore gi poe koso weche mag siasa en nyonyodhi to koso diponi en owuon en gi ikruok machalo nade mar kawo komno. Pod obiro wuoyo kata golo duonde e siasa mar piny Kenya kosedhi AUC poni oyiere higa mar 2025 dwe mar 2 gin penjo mobiro duoko Nyakwaramogi mondo ing'e ler ni to chung' ni kanye. Mane Ramogi TV kiny saa 1 kaachiel kod saa 3 mar odhiambo gi Walter Nyambaga. Kikiwe mano bai. Nyakwaramogi ka oyueyo marwa mokwongo weche manyien dakika en 25 mosekalo bang' saa 3 mar otieno weche manyien mag Ramogi, weche manyien mag oimore mana ka walidhe moko kuom ote ma joma oseketo wangi Ramogi TV osebedo ka oro na Ramogi TV akwayo nu hawe maber mar sikuku ero kamana nyakum kete Ramogi TV Omolo wuoda